Jatend piny Kenya William Ruto osidho lai mar dongruok mamenyo chopo Kenya lek mar bero sekta duto kochopo higa mar 2030. Chenro no maen kidieny mar 4 mar lek mar Kenya mar lawo bero piny kochopo higano oketo kenge mowinjore. Sirikand Kenya Kwanza tim e kind higa mokalo nyaka higa mar 2027. Chenro mar Ruto yango tenore gi manifesto mane gichiwo e kinde campaign ma otise ni bottom up mamenyo sekta mar pur, udi, uchumi e kind Walter Nyabaga nigiler. Ka Kenya koro nie ng'wech mar chopo kare lek mage mag dongruok kochopo higa mar 2030, Jatend piny William Ruto yango mise mag dongruok makawo thuolo mar higni 5 kochakore higa mokalo mar 2023 nyaka higa mar 2027. Chenro no en kidieny mar 4 nyaka ne Kenya chak lek mar bero sekta mage duto kochopo higa mar 2023. Sirikand Kenya Kwanza olando kenge moko ma jatend piny oyango ni omenyore gi singo mane gimiyo jopiny e manifesto margi. Sekta mar pur, keto mwandu kod ohala, chiwo udi ne jopiny, to kod bero chumi e gine mise madito ma Kenya Kwanza oketo chopo kare. We not only have an agenda, but we also have a plan combined into one program. Calls for investments in 5 core strategic pillars: agriculture, healthcare, housing and settlement, micro, small and medium enterprise economy, and the digital superhighway. Jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u komako pap to olero ni kaluwore kod okenge moketi, sirikal biro dongo chumi kod 8.2 kochopo higa mar 2027. Will implement the objectives of the bottom-up economic transformation agenda, whose programs and even projects are classified under 5 sectors, namely the finance and development, infrastructure, the social sector, environment and natural resources, and governance and public administration. Ruto omedo ni mondo dongruok obedie makare maonge mibadhi. Sirikal biro medo ndiko bila mar rakruok kod mibadhi kendo siro bad migawo mar doho e yor medo jong'ad buche. Government has moved to undertake a number of interventions in fulfillment of the commitments made to our citizens. And these include broadly strengthening the independence of the judiciary and enhancing efficiency within the justice system, increased budgetary allocation to all our justice arms, and granting financial autonomy, specifically the Inspector General of Police. There will be close monitoring and evaluation of the implementation of the plan from the highest level. Sirikal bende chano duoko chien tiyo kod omenda yor arietha e kinde ma gichano ndiko jopuonj kaluwore kod medruok mag jopuonjre e sikunde. As we are all aware, we've recruited 56,000 primary and secondary school teachers to improve the national teacher-pupil ratio and enhance education outcomes. Jatend piny omedo ni yor tieko dhier kod medo choko mar osuru nyaka koro ketie tim yor chogo tije 1.2 ne ojende. To create employment, focus will be given to investment in special economic zones, county aggregation and industrial parks, export of labor, digital jobs, and additionally, we will undertake reforms to create a favorable tax regime, deepen capital markets, improve the lending and investment environment, and attract investors to the Nairobi International Financial Center. Walter Nyabaga, Ramogi TV.